sani kako wuoyo kod oganda wi ywaruok mar Ofafa. Migori wa Homa Bay wa Kisumu mondo ung'e ni kik ng'ato kikitu ni no Ofafa osekawo. Ofafa los maber gi joluo en mwandogi mabiro ritogi nyaka chieng' moro gika magike. Emomiyo wabiro mondo wayaw ofis mondo ung'e ni pod wantie. Ere ukamano joka jana. Ere ukamano joka jana. Ere ukamano joka jana. Ofis wan give kungu Maria. Hey. Wan go. Wacha na Kizungu. Kiswahili. Hero. Abolwe do wa indi matin. Mimi ni chairman wa Luo Council Elder. Mzee Nyandiko Ongadi. Mimi ndio nilikuwa nachaguliwa hapa Nyanza kama mzee ambayo naweza linda mali wa Jaluo. Mimi ndio nalinda mali ya Jaluo ofisi yangu. Mali ya Wajaluo mali wa Jaluo siwezi kunyang'anywa na watu wengine, lafu na badilisha na kuwa yao. Waje, mali ya Jaluo ni mali yenu nyinyi ambayo nadhuria hapa leo. Mimi narudi hapa, nataka fungua ofisi hii leo. Asanteni sana wa kijana yetu. My name is Silas Olalabong. I'm the Secretary General. Nyakoromo Jaduong kweth mag tendo oganda Luo iwinjo kanyo ka twak dhi nyime kanyo kod jofwambo kotenore kod yawo chenro mag romo e kar romo no mar Ofafa Hall mantiere kaunti ma Kisumu. Ang'omi mathoth bende wecho manyien ka wadhi nyime. Wadhi ane kaunti ma Mombasa. Joja oko oyawre antiere chenro mar yawo kendo yudo mago bogi maromo 50 mago mag gach reru mar SGR. Nyaka sani chenro no oserumo, to gin ang'o gini mosebedo kanyo katimore, kata jatend migawo bende kano chopo kar kanyo gin ang'o gini mano wacho kotenore kod chenro gi mag SGR. Erokamano ahinya Cleophas Luo chawinj maber. Gi kaunti Mombasa kawuono wantiere e wath Mombasa kuma mana kaka iwachono jatend migawo mar weche mag limbe mano Kipchumba Murkomen osidho ayanga wagons kata mashinde mitiyogo e keto containers magolo mwandu mopogore opogore kawuok e wath ma Mombasa kaendi katero e gwenge mopogore to chutho e ICD ma Nairobi kod Naivasha. To maduong' mokoni okama kata wagons 50 gi medo konyo malich mokalo weche mag ting'o osike kawuok e wath ma Mombasa kaendi. Okoni nyaka sani piny Kenya ni kod chiro malach ahinya. Watimo mos duol kachiel koda ka picha mano mar joja oko okotudore yo makare. To kata kamano nitiere oganda ma pod loso Ofafa Hall. Ang'e ang'wede thuolo mar winjo kacha udoyo widi loso sani wanya winjane kanyo kotenore kod gigo miwacho kanyo ni en ywaruok mar Ofafa. Those that return Ofafa Hall to the bona fide leaders of the Luo Council of Elders must also be obeyed. Abiro wacho the Luo Meleka. Yeah. So if court orders have to be obeyed, hata hii ya Ofafa Hall must also be obeyed. Gimadwa wacho gi Luo chalo kama. Wasebet kwa galo nyithi Luo ni wan wagore ne ratiro mag oganda. To kwa wagore ne ratiro mag oganda ni court orders nyaka luw nikech enie chik. Court order mawacho no Ofafa Hall nyaka bedie lwet Council of Elders mondik nyingi ka registrar of persons. Mano be nyaka bed obeyed. Mano be nyaka tigo. Omiyo wan kaka oganda Luo waseikore ni ratiro mar Jaluo wabiro luwo kata remo chwere kata jigore nyaka chieng' moro oganda luorre. Nitie jomoko mokaw Luo ogalo ni nitie kumwadhiye to kamwadhiye onge. Wadwaro ni ya nitie kamwadhiye to Luo dhi te, ok ni moko ing'ado oko moko dong'. Kano okaw Luo mano yiero sirikal, koro kawuono ket jomoko ni Luo manie sirikal gi ni gin gi richo igo gi seche te. Omiyo adwaro ni ya mondo dok ringi.
Nyakoromogi jwang' mago pichni mabiro ni achiel kachiel kawuok e kaunti ma Kisumu. Kaka inyalo neno gi kar kanyo, jakamera obeda abeda piny kumoro mos to konwa ne gik madhi mbele. Gik matimore sani Nyakoromogi jwang' romo nitiere kar kanyo mokelo kanyakla jogo ma siro jal mabende iluongo ka Nyandiko Ongadi mabende bedo kanyo ka kwedo jakom kata ker mar Luo mano Odungi Randa kod kweth mare kotenore kod kar romo mar Ofafa Hall mabende nyaka sani ipenjo kanyo ni gin jok mage mawegi. Gin pichni mantiere kar kanyo Nyakoromogi jwang'. Wakia ni jomage modonjo kar kanyo, wana mana ka kamera ridore to ji ochako mana ke jok ma wuoyo oweyo. Aya gitiere kar kanyo, josiasa mag UDA nitiere kar ka. En gimoro mabedo luo ni Nyakoromogi jwang', en romo makelo kanyakla oganda mopogore opogore mantiere kaunti ma Kisumu tainya kod oko korka yawo chenro mar romo kendo kar romono mar Ofafa. Ino kanyo ero Nyandiko Ongadi nitie kar kanyo gi jodongo mamoko. Gidhi kanyo koro ka gidhi yawo apisi makamano. Ok gimotimore kane wanyalo yudo duol mondo wawinj gi ane ni to en ang'o ma otimore kanyo iye kose mana buok mag oganda. Kara kamano Nyakoromogi jwang' chenro madhi mbele kar kanyo en wechegi mag ywaruok mag oganda kotenore kod ywaruok ewi karomo mar Ofafa. Wano kanyo jogo morwako lewni ma ondik kanyo ni UDA, nitiere jogo ojende manoloso motelo kar kanyo ma wacho ni chenro gibiro kumoro achiel. Nyakoromogi jwang' wantiere kar ka wabo kelo ni chenro ni achiel kachiel kaka ne wasingo ni. Josiasa mag UDA bende oteno jal mabende luongore ni ker mar oganda Luo Nyandiko Ongadi. Kata kamano kweth machielo mase wacho ni ooyo kifunguro ni Nyakoromogi jwang' yawe sa chalne duolero kwa okwayodi e yo makare. Kata kamano ang'wa konwa ne mathoth gik matimore kanyo. Ero se yawo ot mano ot makoro yawo ma tiende ni kanye kama oganda biro bedo kanyo ka rome wacho ni pod gintiere. Nyakoromogi jwang' mago jodongo mamoko moteno Nyandiko Ongadi koro gindiko buk mesano anie ot moyawno oyawe to koro mane wacho ga ni en visitors book bug welo mochopo. Koro gichopo kanyo kama jodong Luo onego bed ni rome kendo kanyo kama onego bed ni itimogi achiel kachiel. Nyakoromogi jwang' kanyo ka giting'o gigegi mayango kaka jodong Luo kendo wadhi bedo kanyo achiel kachiel gin to gin gik mage matimore kar kanyo ma ywaruok ewi kar romo mar Ofafa. Wantie kod achiel kachiel Nyakoromogi jwang'. Imiwa pachi wan achiel kachiel e Facebook mar Ramogi TV. Pichni go biro ni achiel kachiel. Kok ineno gi Ramogi TV ka ng'eni gionge en kae ma gino bire mane yudo gi achiel kachiel kendo kanyo e gimomiyo wantiere kar ka mondo mi wakoni mae e wang' jowi namba 1 kendo wang' jowi makende piny Luo duto ka wakoni weche gi kuku magi okinyi kokinyi ahinya chenro mar makoromo wamenyo ni gik matimore counties mopogore opogore. Jakamera owuok achiel kachiel ji osego signature gin signature madongo dongo Nyakoromogi jwang' gichopo mano mar koni ni gin jok mage ma ochopo kar kanyo e romo no achiel kachiel. Erokamano picha owuok kendo ng'wech Nyakoromogi jwang' ng'wecho moko koro kose yawe to tiende nang'o ne joromo mabende ochopo oko kanyo achiel kachiel. Nyakoromogi jwang' watemo loso picha mondo mi yud gi achiel kachiel. Ose yawe kendo odonjo mana nyamburko kendo wuok. Chenro ne mana mar yepo mane gima wayudo mana kar ka chenro ne mar yepo to kose yawe
en mana kamano. Jofwambo ni oko kanyo kendo ng'akoni gi achiel kachiel ka rita bende oridi gi johera mago mag UDA ero igwedho ji. Haya, jokoromo gi joang magi chenro madhi mbele kar kanyo, nitie jogo ma igwedho kama gintiere kar kanyo, ang' wanegi ane. Ma en kweth ma opogore kod riwruok jodong oganda luo ma bende nitiere kar ka otelni kod jakom gi mano Nyandiko Ongadi ma bende ochopo kar kacha. Ofafa Memorial Hall okinyi ma kawuono, mano ka gichopo kanyo bende ka gidhi nyime kod kwedo mano telo mar Odungi Randa man jakom mar Luo Council of Elders. Nyandiko bende ochopo kar kanyo gi jogo miluongo ni trustees, mano kama gimedo siro ni en e bonafide chairman, en e jakom mar Luo Council of Elders. Josiasa bende ochopo kar kanyo. Sani gima nitiere kama duong' en ang'o mida winji kata gida wacho ang'o. Achiel ka achiel nyakoromo gi Jaduong wantiere kodi kaya ang' wakoni mathoth matimore ahinya e kaunti ma Kisumu okinyi ma kawuono. Owacho kanyo ni entiere kanyo kod oboke mano mawuok e apis registrar mochung' ne ndikruok mag riwruoge mopogore opogore e pacho kae. Mano romo mabe nitie kar kanyo nyakoromo gi Jaduong mino kar kanyo mano doyo wedi en bende donjo kar